Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Janeno Malolwe TV kamora mora mainti amosi ni misawa kageno ni irio maber genge sama kawuono ni endi an bende aneno ka Nyasaye ona pinywa chakwa romo e chendo ni endi mar Oalagerwa kaginyinga en Millicent Adhiambo. Mana kaka watime odiochienge mosekadho goeko an gi wendo ka endi mabende en jaohala madoni mondo wapuonjre godo kotenore koda ohala motimo. Amiye thuolo mondo mi ofulre ni en ng'awa gi kit ohala motimo. Machiegni janeno, machiegni wendo na kawuono. Kamano janeno, ana Kevin Odhiambo. Adakano moda Kisumu ga atimo ohala mar furniture, deal gi all types of interiors. Agero kombe, agero kitchen, agero mesni, mora ma ng'ato nyalo dwaro. Unlocated boot, opposite Lake Basin Mall, boot ot moro blongo ni Maiwera building. Erokamano ahinya Kevin, machiegni e chenro mondo mi wapuonjre kotenore kod kit ohala mano misewacho ne joneno ni itimo ni endi mag loso furnitures. Koro ohandi ni endi nichake karang'owa? Ohala ni nachako 2014. Osebedo ko grow in bits. Kaka igni bode konya koro tipo koro kan kodo wala Nyasaye ni pod obo medo yawo yore moko mondo medo yawo. Erokamano. Koro kapok nichako karo wandi ni endi ing'eni ka wadongo ga wan ga gi lek mopogore opogore kata kidongo to mama ni nyalo nyisi kata baba ni nyathina inadwa mana ni ibed daktari, adani ibed lawyer, adani ibed engineer. In bende ne in gi lek moro mane in godo kopogore kod bedo ja ohala mar furnitures? An kana dongo na nango mboga ni mondo kabedo ng'ama duong' kabet kata mana engineer manyagero gino kuma dongo man in town. Nyatimo duondi malo matin. Mondo agere kata abede engineer magero udi madongo kata growth nena mani town kondegi. Yes. So school no bedo koro nikech school kaka natiko college kaka nanyalo proceed ne nite problem koro na doje nikech my business mane family na timo ga kecho koro ambe na pick up. Yes. Erokamano ahinya. Koro ere kaka nichako bedo ja ohala mar furnitures? An beda gi interest nikech en gima nasedongo kaka neno ka padena gi nitie randa. Koro kata kana tiko school no kaneno ka nikech na sinyo gi randa gimo kaina. Yes. Emani koro nada na time style mo pogore gi kaka padegi na team. Yes. Negative matima for the way. Yeah, manually kaka ndalo machon ne jonyuol wagoyo randa ta. Kaso ndalo cha be wala no ko be exposed kaka sani be exposed. Koro an kaka na chako time na chako neno ne ndalo cha ne onge platform saka koro social media, Facebook, TV giri no gin no gin kaka sani koro kaka na chako time na chako no kaka chako timo akedo kama atimo social media do ka samoro ji sipega moko makara moko no awere go chon cheko mia links atimo ne gige ne kama stunde moko mesa tendni kamano. Yes, koro bang' bedo gi interest en gino mana nidhi ipuonjori tiegori mondo mi ibed jalony kuom loso gigi koso ere kaka nitime koso ni hine rite kuom baba ni kaka isewacho ni janyuol ne goyo randa chien kanyo ndalo machon kane dongo? An kana tika school no do kase bedo gi experience mar technical ground. No kind of problem mar nyala ka uti that yon gelwete mabuka customer dwaro. With the time kaka naja kama handle customers na you do experiences mako kaka method. Yes. Koro nya chiu video mo kariya dek. Koro bedo ni janyuol ne goyo randa ni en gino manojiwi koso ang'o manojiwi mondo mi yiera ohala mar furnitures? Wan go endi ni mang'eny. An naneno ka jomoko timo furnitures e scale mopogore gi manufacturer na time godo to nago moga ni na wacho ga ni gima manya timo gi lweta
abo timo gi chunya te mondo nyase otera kono nyalo tera Yes. kita sene no jomoko ma kada kene yuecho ntie kaka kitimo yuecho nyase nyalo gwedho yuecho nino ma jomoko buogi. Yes. Koro an be nakalo ga maseno taneno ka ng'ato uso kombe maseno to kaka nouse scale mopogore gi mana ng'iyo kana dongo koro nawachoni emba gombo bedo kaka en emba sebedo kaka temo kaka tiyo atemo kawo direction mopogore mane fathe na okawo mondo ane taneno ka kuma chomo neno kadhi kuma jaukala ma agombo ga bedo kaka en ntiere. Yes. Koro kar furnitures niendi be nitie nying mi idende godo ma kopo ni ng'ato dwa ng'eyo to ng'ato nyamiye direction ni dhi kama kae kana nachake ji mang'eny neno galuonga ni caps koro nanani onge tiende nying ma ji ong'eya godo noyo mondo koro amanya kaka nyalo attach mondo bed mondo joma ong'eya nyalo attach Kevin Odhiambo gi Caps Furniture Kisumu. Koro en Caps Furniture Kisumu ma obedo located exactly opposite like Basin Mall. Yes. But building moro miluongo ni Maiwera Heights. Yes. Koro Caps Furnitures kaendi ere kaka ipango tijeni odiochieng' kodiochieng' kitiyo gokinyi nikech ing'eni kata jogo ma ondik ga gi tije jowegi ok jogo ma ok gin self-employed mago manigi white collar jobs gipango kaka gidhiga e tich. In mari kari kaendi ere kaka ipango work schedule ni mari on a daily basis? Koro kae wantiere gi specialist nitie joma deal mana gi for example nitie specialist mong'e mar twang'o kom to ok ong'e handle madhi gi fitting kaka kendi nigi mesa. Then nitie jok ma bende gin specialist e nigi mesa gerigo gi dining gi mesa gi mokaina kaka joineri girigo to ging'e weche mek kombe. Koro ng'ato ka ng'ato kobiro gokinyi nitie ong'e tich mokele mane mochomo specifically to gi ok nyal kika ng'at matimo kombe keto kondo dhi keto tich kondo dhi keto kondo koro ng'ato ka ng'ato ong'e gima otimo specifically mokobiro then chudo be luwore gi ka ng'ato tiyo. Yes. Koro gima penji kanyo en work schedule kaka ipango tich samudonje gi gimotimo isenyisa ka ni ng'ato ka ng'ato kodonjo to mako gima en kama special ma en go gi interest ni anang'e mana twang'o cushions ana afit bepe ati mama. Koro seche mudonje kaka ji tiyo to kaka ji wuok kae wadonjo gimoro sa 12 dho nenda biro kamole matin gisawuok mabor then wawuok kaka gimoro sa 12 sa 1 sama ko bawa kata mana mole mo mano ka tich ng'eny kaka ndalo mosebedo kaka lumo chigni bi osebedo ko kata mana sa 2 otieno sa 3 tich osebedo mang'eny osebedo ka kelonwa tije to koro wambotemo ga ni mondo kaka tije ng'eny watemo extend time motiyo godo mondo meet deadlines mako kani customer moro nitiyo kalo gi one day 2 days okadwaro ni mondo nying moro mar ni funde cha gino customer singiso ka gingiso en giyo ko nying ni funde ko ngiso ka wuono to ken ka wuono en king mane gimo kadwaro sana watemo loso nying no kara ke boch funde lakini boch funde moko matiyo kod matiyo. Yes, ero kama nanya koro in kaka Kevin bende iloso kombe gi physically ni ng'ato yudi ka imbe imako kom iloso koso in gi joma konyi? An gi joma konya lakini an be aloso ga. Yes. Gi samoro tich ng'eny ma kaka nyalo chuno ni imbe nyaka donje ukony tich odhi piyo then an bayro tich nito gi lwedo. Yes. Mabe ng'eny ji yudo ga mana ka ji ng'eny ko be ka yudo ga ka tiyo mabe ng'eny ji paro ga parani ambe in jatich. Koro most ideas kata designs ma ng'ato dwa nolosne thothne in emiloso gi lweti owuon ne customer ka for example awachni an kaka an kalimi ka india wacho ni aneno ka iloso gik mabeyo tabiro ni adwaro kata coffee table moro inyalo loso na gokin koso coffee table no to in gi ng'ama en special interest kata en ema lwete ber e coffee table no koso in bende inyalo loso ng'ato nikech wan ga gik moko ni kama ng'ato yawo iyudo ka biro rada ni wuon kanye malos na gini samoro wakiaga niya in bende okin directly attach loso giga in gi jok ma olonye loso gigo moloyo koro in bende be isebedo gi gima chalo kama ng'ato ko biro to odwa ni ne milos ne gino gi lweti. Asebedo go mang'eny gik matimre ka inka koro finishings ng'eny gale matimo ga ng'eny finishings ka time dono ken tich matek but an matimo ga finishings ng'eny mana makoro uso gi mondo malos ka ma ngi giti ana ngeti mana won gi lweta. Yes. Kata ng'eny ma to ka ng'eny ma puonjo gi lweta makoro gibe gi lugo sibe gi kamano
Erokamano ahinya. Koro Kev's Furnitures kae ndio ndiko adi ma yuto kata yor yuto margi giyudo kowuok kuom kari mar ohala kae. Ka wan je paga dek. Yes. Wan gi nyiri ariyo matimo ler, and then jomodong' chuo to gin gidil gi tije mek tije. Tije manie. Doni nyiri go beta ng'at mopuonjo timo finishing mar 1 2 3 nikech moko bana ko chak ng'e tweng'o. Moko bongo sing chak wiro. Pamor. Yes. Koro bendi bedo gi pek moro amora e bedo kod jotije makonyi karo andi kae. Pek mantiere en jok motiego moko gin jok ma straightforward. Iyudo ka kumotie kani samoro inyiewo kata mashin moro gik moko kaka en mana kuongo kuma content mantiere workshop gik moko aina mo samoro iyudo ka ningo kano gi gimoro kara inyiewo kata mana 50 meters mar law for example, then ng'ato dhi ong'ado kata mana 6 meters ko iyudo pin gi short gik moko aina go. Yes, to ere kaka iandle situation abila go ko arise kari kae nikech ing'eni kama ji oriwe to ji dhano ka dhano nigi kido mopogore opogore. Jogo ere kaka iandle gi kiyudo ka wach ni ane mana tiyo tatimo kosa machalo kamano. How do you react? Kata ere kaka iandle situation no in kaka jatelo motelo ne. Koro an kae dongo ng'ato kotimo kamano ka ng'ato pesa ne onyiewo go gino. Nikech ok en gima ber kuma ji tiyo onego bed ni adieri ji bedo ga adieri nikech kae konyowa wadwa. Yes. Nikech samoro kitimo kamano nyalo miyo ng'at samoro koro kitimo kamano be nyalo miyo ng'at ma innocent go bed to cause samoro go bed inconvenience nikech koro imakosa bang' ng'at achiel. Koro ng'at doni sani to ng'e gima timore kamano gi sani ni nitie gi chien kocha. Yes. Erokamano ahinya. Koro awach ni ang'o minyalo nyiso jo kombe weteni kotenore kod wach timbe ma jomondik timogo endi, puonj mane minyamiyogi nikech ok bedi sik ka inyayudo ka ng'amotimo kosa kamano lwete to lere tich ndi to kosa no nyalo miyo odhiyo to kodhi ting'eni nitie joma noseng'iyo kae ne moloso negi. Koro ere kaka inyalo puonjo jotich weteni mondo ka giyudo ka girado gachiedh nade machalo kamano to giyud kaka giandlo yo maber ma ok ichwanyori gi ng'atno mindiko nikech seche moko ing'eni gombo bet. Koro ere kaka inyalo puonjo jotich ni joweteni kata funde weteni manigi kere gi machal gi mari kama. Aneno ni kabe ng'ato iro makosa inano kuom ng'ato iluonga piny wuoyo kode tugi juru nikech makosa kotimo to kata en owuon gi e chunye kumoto makosa no bura loye ng'ado bura gi chunye to ka gino pek gino ture to obogo bado piny ken ng'ama nyalo kore to lokore but at the same time ok onego bed ni bedo gi ng'at achiel tu mar reliable ahinya. Onego bed ni at least en reliable ting'no be ng'at moro be itemo ga mondo bed moro mondo just in case sama ng'ano oyudo kata mana shida moro e ot so onge shida moro ni backup moro ni uti kethore nikech ng'at achiel. Koro iyudo ka mano samoro nyalo cover up for ni ng'ato samoro chega nyama amo wilo molal kana utito to kethre. Asante sana Kevin. Mana kama janeno malolo TV ke thuolo niendi ayano ka tielo mokwongo mar chenro niendi mar ohala gero ka bende ne wan gi ja ohala mar furnitures ma ong'ere kaka Kev's Furnitures kaendi medo puonjowa wadhi yweyo matin kidhi mabor bang'e no to waduogo mondo wadhi mbele kod puonjruok kotenore kod ohala niendi mar loso gigo magot kata furnitures kaka ong'ere gi dho ngere. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Jaira Malolo TV kamara marama intie afosini. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi
Mana kamano machiegni kendo e chenro ka bende wadonje chelero mana riyo ka wapuonjore kod Kev's Furnitures kaendi gigo motenore kod ohande loso gigo machalo kaka kombe, kipendni kata gigo mibero godo ot. Machiegni janeno, machiegni kendo wendo na makawuono. Koro kwa dhi nyime ne wan kama nwawuoye jotije ma bende konyowa e kerewa mag tich, kama bende nisewacho ni jotich nitie kod achiedh nade mabe unena achiel ariyo adek, but ka ing'ama ong'eyo relate gi ji, iyudo kaka iwuoyo gi ng'ato ma biashara dhi mbele ma ok obedo gi dok chien moro amora. Koro gi thuolo ni endi kari mar tich kaendi ka pod wan mana e kar jotije kanyo. Be nitiere jotije mosewuok awuok oweyi kotenore kod weche asema kata oweyi orero niya ng'ani endi akonye aneno koloso pesa mang'eny kare kaendi ambe we adhi atema nena yaw kara kata oweyi e yo moro marach, be nitiere? Antiere jomoko mane osetundo tich ma sani niga gi workshop kuonde moko. Maseche moko koponi samoro gimbe samoro konya kanya bedo ni an gi tije mang'eny anyalo nyiso gi kata ni gimanya kata moko kela mondo kanya tije moko kamano tije customers declare. Yes. Moko be nitiere ma gisani moko onge nikech koro moko osedok school, moko tima samoro kaka koro high school, moko biro kaka sani koro ng'eny osedok school, moko be nitie colleges moko, then moko be noyep mana bathe machiegni moro kocha, ma moko ng'eny gi nitiyo koda kae. Mano be pod ber nikech market duong' ok ng'ata achiel. Yes. Erokamano ahinya. Koro ei jogo manisetiego go eki kata manowuok kendo be nitie manowuok e yo marach koso ne giwuok awuok e yo maber? Gisani to pok aneno mowuok marach. Yes. Pok aneno. Maybe ka bro bet mbele kae, but pok aneno. Madang awach. More mane maybe mana chiele mandalo moro no kwalo material moro to kech wich pod no dhi molala to but mana odonena obiro ga sim como mosa. Pero kamana koro in kaka Kevin kata kaponi ng'at ma wuok e lweti kaendi odi ochako kare, inyalo mana support e so ibedo gi ding moro miyuani neno ni koro ere kaka wuok kaendi to ante mamiye rieko. Ng'ato kuwuok wuok gi ape. Samo wuok kodhi kumoro no kodhi gi ape. Mara dunga koda. Koro samo dhino Nyasaye mare be Nyasaye ikona kama timi mare. Ambe mara moena ni mane mare. Ero kamano mana kamano ne jawinjo kaka iwinjo no endi Kevo oselero kanyo kendo puonjowa ni koponi in bosa ma itelo ne jogo ma bende konyi kari mar ohala kata kari mar tich, to poni ng'ato owuok bang' ka isetiege yo makare, kik ine ni ng'ano dhi gi yapi, odhi mana gi yapi mana kaka osewacho ni ng'ama owuok dhi gi yape embe odonge yapi, odhi mana nyime kaendi. Koro Kevin, kinde gi customers chalo nade? Anatemoga keto dieri kabisa gi customers. Kizane no gima dieri no nyalo miyo ng'ato. Anatemoga nyiso customers ni temoga keto nying moro ni kingiso after nyingi ng'ato time mang'eny mondo kata king'eni gimoro timo ka wigi are nyangise wigi adek mondo wigi ariyo go koponi bobedo gi emergency moro mar adek no cover mondo nyiso time mingi chande obed kamano molo nyiso customer ni wigi ariyo mar wuonde. Yes. Then we get a good check keto funde but money man keto ng'eny funde man nyaka links ng'ata dier kapok omi kata pesa. Yes. Tijini mboka ondala beach tingine mboka ondala reyo kono yiro time man tijini gikue ite kon time timi ye gire moko dhi ante moga keto good relationship with customers na mang'eny ahinya. Koro manyiso ni customers gi o trust nikech in jadieri kata koso nikech ng'eny ok disappoint gi kaka nyiso gi kamano kaka bet. Koro in wach moro ma kom budho ka fundi ma itwe kun ne fundi kom cha yonge go ne nitie chon mana chako around 2014 but koro ng'eni within 2-3 years ndalo koro nyaka koro sani ng'ato be learn mistakes 1 2 3 chakre around 2016 mkana ng'ato be koro ngiso customer time moro motije no obiro ko ado gani customer sani mabando dikau giri kaka moko tika mapanya abando wegi moro be ntika mondo be ni ka wuono wegi koro onge gi pesa koro gik moko gimbe koro gin inconvenience jambo owero oni jadwa ni gini ka kama koro onge gi pesa ana na bado customer brand pesa mabando koro kani chako ni realize ni ok ber ka client bandi ine maber kitimori nade ibande mondo ni realize ni onge tiende ipile tich king'e ni ok idhi meet the expectations ma ng'ato dwaro. Ana akoro kaka kasema kati jengni kwa ni kinyalo miya dwe kata kijino miya koko nyal tafadhali wewe mondo kikobe ket nyinga ni mumia tich kech moko dwaga ni oilo ka adija dira tich
kaka nyatimo onge tang'isa ni rit mondi kabuti kabobedo thuolo kata kata bapogo matin tabiro nyisi kabo mani ino ko trust giming'ise no nikech adire oneno kidich mano wuonde ni kela tich kosekelo tich kasto koro ichako bedo gi anatemo loko bagni koro ero kamano ya koro ang'o maketo Kev's Furnitures pogore gi furnitures mamoko nikech kata kwang'eyo Kisumbwa kaendi kar loso kombe gi kitendni kata furnitures mopogore opogore odhuro en ang'o maketo marini bedo unique from the others mamiyo clients gi trust ginyalo miyi referrals and so on and so on. And number one en gimanyalo number one en adieri mano kata cross nikech karibu 90% mar funde kanyo to bago gi gari then mar ariyo en kingiso ng'ato atemoga anadwa ni ng'ato bed satisfied gino golo pesa ne to yudo value mar pesa mogolo no. Yes. Kata kapoko ka kom biro ka api kata ka gero ne kom tinde sani piny digital yor ne ng'ato piche WhatsApp ye ipiti ya code through the process mondo neno yudo value bed convinced no yudo value mar pesa mogolo Yeah. mok ni bogo to ng'ato nikech kodhi gi maber kata kodhi mana kanye obo kata kono daro di town moro obo no ni afadhali ochuja transfer moro extra with quality mar gi mabon chande ana sai no giro kata kama nyamo koni Nairobi kuno be ntere funde mabet mabeyo kata samoro be kata moyi riro ka oko trust miteno samono se deal kono no an mono ka odo quality and then the time and delivery mana ngise obedo kept no e gibura inisho no bumiti kata ko miti to boro ngato chiemo ngini no butu mana kaka giwacho ni tich maber usore kende kata ng'ato dhi mana kanye to kaka ni sabe maber obo madaduogo yes ero kama na inya koro wang'ega ni ohala ko ohala kata tich ka tich niga gi challenges mage to ber bende to be okwayaw kwang'iyo mana challenges wayaw mondo mi wayuti okon ngima wa mondo gima watimre nade olokre koro gin achiedh nade mage ma otud kod ohanda furnitures kaka mari niendi on furniture in seasonal into seasons ma ngeni furnitures kaka koro furniture chalo luxury ginyo gin chalo luxury gino kin basic needs as kaka koro chiemo gere then seasons kaka koro make January dwe mar abiriyo kanyo ka ji dok school weche moko ma ji dok school godo wan wang'ega maber ni ohala ni ka piny nikech ji miyo priority koro shift from luxury to schools. Yes. But mano kata across most businesses nikech kata koro mek joma gi school gimbe gin gi margi ma seasons gi magi use no ko use. Yes. Mano wan wasing'iyo go mano kane kan tepe wasing'iyo go ng'eni seasons production godo ko piny nikech jopiny mang'eny kama wamedo and then again Kisumu kae wasebedo gi problem mar demolitions mano maybe ka wuoyo korka on behalf of carpenters mana nyalo wuoyo on behalf of carpenters ma Kisumu kae ma I'm sure ni karibu 90% will affected ka koro an yes apa ni mano ng'eny gi bro yie koda nikech isebed affected most indirectly yes kichingeni ka koro wando ni dwaro ndara ma jineno gimiyo so and then again ng'eny carpenters doni ano kategemea ndara ahinya ano kategemea ndara be an mokwongo ndara no anyway ndara ok miyaga sales moloyo kaka koro mills moko miyaga sales. Yes. For example social media 90% of sales mawuok e social media ndara gina joma penjo bei pesa di yabo duogo project koro ng'eni kaka koro ng'eny carpenters momotik Kisumu ka ng'eny gitegemea ndara opogore koro kaka koro an gin gibedo affected most nikech demolitions giyepo but ndara ka koro mantiere kandi then iyudo ka most kuonde ma gintiere go samoro kiaro ndara samoro winjo ni mano en lop sirikal in ijaro ndara notice samoro migi mar 6 hours imu bidar iyudo ko gino osindefe gi businesses mar furniture ma sani ng'eny jogor kata mana yepe ndara. Yes. Pero kamano ahinya koro kapok adonje wach corona kapok ne corona odongo kane isechako wandi ni 2014 odongo mogik kamaendi gi challenges misetajogo te ei challenges go be nitiere moro mane osemonji mapek ma
ne chunyi odwa kata chido gi tich. Koso ini ngama chunye opol ga pia. Ben to challenge mama pek mane osemonje e yori maro yoro handi ni endi. Chido kata chunyi wacho ni we alora ne matin adhia achok muya ko kaduoga chaka chake. Nan gi workshop moro Kibuye. To nan gi mano no kongo iye. Machino mako Kibuye ma wang mo doke du. Ma bedo ka mo nyaka mondo mako mane gin ne customers no doke du. Yes. And then gi muko be kaka no muko ji stara ngi workshop stabe. Kaka no muko sta gi kama ngai no ketore mi do ka yo chunyi. Mata kadar ma adi otonglo kuno geno chako ti muko. Igano sabedo matek. Yes. Ngenji vumilia. Mosainya. Koro ere kaka ni kadho bado abila gi endi kata challenges madongo manomoje e line maro handi ni endi makori chaki chung kendo motegno. Kendo kori chaki imako ngwech iringo go maber. Ana ngono nyasero kama nino mia customers man understanding. Abedo ocha monga bedo transparent gigi mara matimo kata mane workshop kopo no dara kumoro nso gino dara. Customers maloyo true you kata kumedhiye. And then again angi mijimu mara na wuon kechene no gani mai kuma tegemea makaka uke ot ko kabiro kato kanya yodo mo. Yes. Koro an tijani aero makara poni na wacho gani kata poni gimo timore ni time cheng muru kendo wakati nyoko pakete chunya. Yes. Kata kama nyien. Pero kama nai. Asante sana. Corona bende nitie yo mano affect gono chan no kasa bende mayo wang. Corona no interfere gi product no interfere gi sales nikech ngenji koro ne with the whole pesa ne onge koro iro ka sales ne ni piny. Yes. Pero kama nainya awani podi mbele gi wuoyo koro ber mage ma Kev's Furnitures osekelo ni mago ma ji nyalo neno kata ma ok nyane nikech nitie joma ochayo ga let's say kar loso kombe beneno niya kachako wand loso kombe abodiwo go bla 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 bla. Ber mage ma inyalo jiwo go ng'ama nini sani mondo ng'e ni ola mora mora kichako nitie kod berne ina unique way. Anto ola mar furniture ni osetimo osemiya neno dhudi moko mano kangi gana nyalo neno kaka nadongo. Mabe debe ni an engineer. Okapang da neno in short time mane samoro mata irudin that debe ni nyalo neno kata maybe after 5-10 years to come but yes. Ola ne osemiya an kana wuon moko kata kaka nyalo wacho. Ini nena ko osemi gik moko mano ki expect. Mana ko mboka ka dongo. Okay. Pero kama nainya koro puonj mane minyamiyo jo ala weche ni manie line of duty kaka mari ni kata gi jogo mabe neni sani kata gi ng'atno mabe gombo chako wala to pia kako chake nikech kata imbe there was a time mani chaka from scratch. En puonj mane minyalo miyo mano inyatimo king'iyo kamera cha. Anto na chako ka onge gi pesa mora mora. Nikech kalure gi background mana donge. Nenda kata kwayo nire na moko kata pesa moko matin. An nataka chaka gero nikech ndalogo natemo ga tiyo tij mjengo be matin. Then kairo pesa ko mia sing 700 mia de kacha 400 matin tin kama no ata gero go frames mo kunan gi interest mar kombe specific. Neno ga kanyuma kana kondele kai kana diga koni kisio dulo recall. Pero kana iro ga ka na nyagero kana mana within 1 month koma chiel sita. Yes. Then Jutako then I neno kaji post pages ni furnitures Facebook moka inago. Tanzania Facebook. Then with the time maidoka chako mana grow. Business kite mungi beda persistent bedo serious. Kite mo bedo faithful gi clients. Then domitio go bende. Tanzania kingi jama tiu must forward. Beda mabe. Pero kama nainya gi kama koro wachope na neno ka bende sama yo wango kapok watieko dami thuolo bende mano wang nitie mking'iyo kamera maduong' no endi inyiswa ni maler koro imedo wacho maler ni Kev's Furnitures nwang'ore kar kanye kopo ni nitie jok madwaro manyi physically go jok madwa promote ginyalo yudi nang'o. Kev's Furniture tiere joma ni social media. Kev's Furniture tiere Facebook, tiere Instagram. Kundego te itiyo gi nying mar Kev's Furniture Kisumu. Chonenga Kev's Furniture lakini meji penya kata ni
ene county mane ema ene town mane so nana ni bed case furniture nyingino kende ngisiku mantiere Kisumu. Then physically kisani wantiere obedo located exactly opposite like Basin Mall, but tomorrow building moro maduong' miluongo ni Maiwera Heights beside Madok Town con. Then number motiyo godo en 0702 079 394. Mano ni on sate ok nyal koso godo. Namba nuntie Facebook, nuntie WhatsApp, nuntie kunde gote en namba achiel. Erokamano ahinya kuom kony maber Kevin. Mana kamano erokamano ne jogo mobedo kodwa chendo kaka iwinjo ka Kevo puonjowa ni business dwaro persistency, business dwaro ka in faithful ne clients gi, bende dwaro ka in honest. In bende ibedo discipline sama iseyawo business mondo mi kik business go ipiny to in ema mondo inyone. Mana kamano waromo ngeso manyien ka bende wabendo puonjore kaka watime pile. Ne an Matai, en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha.